Masikana live. Hey. Wacha tusimuone Radimba. Kabisa gengene chupo tulu ndo mawinjo sigandu Adimba fadha kafadha jakajira ntie mechigni ero. Ero kama nenya Felix Nyaburo peso tas. Kawuono agota chenam. Anenam nitire yembe moko ma joma lupo ema understand kende. Siche moko joma ni oko kadhirno nito jogi to ging'e ni sama kama onego dhi e nam nang'o, sama kama rech tho, sama kama pirach, ang'o matimore to yembe gi ringo nang'o kamano mopogore. Mane gima kawuono sample ne jowinjowa agombo mondo mi be wang'e kuma kata mana rech mwachamo ae seche moko. Wantiere kod namba 1 yamo moro miluongo ni Tarai. Tarai en yamo ma kudho kogwen chakre gimoro saa 9:10 odhi kamano nyaka 11 kogwen e seche ma Tarai kuthe. Mano sana dweche mag dwe mar 6, dwe mar 7 kadhi kamano diere yugne ni seche moko nyalo chando ji. Diere yugne ma ong'eny ahinya. Yugne ni seche moko nyalo chando ni jo yugne tang'o. Yugne gin sulwe ma obedo grouped moko 6 moko 12. 12 gi gin mon. Sulwe ma mon yugne gin mon iwinja. Mano ahinya dwe mar 5 gi dwe nyaka dwe mar 6 nyaka dwe mar 7. Seche go wawacho ni nam rach. Seche ma yugne nitiere mano nam rach. Jalupo ng'eyo ni nam ok dhi maber. Bas yugne gi bro dhi malal ka girumo kama tiluwo gi kod yugne machuo mago kuru sulwe 6 ka ema koro fuato. Seche go nam chako bedo maber mos. Nam chako bedo maber gimoro around dwe mar 8 kama endi. Nam chako bedo maber bere jalupo kodhi nam todugo komor. Onyalo wacho ni at least kawuono piny odhi maber. Wantiere kod yamo moro machiegni kod Tarai Nyalam miluongo ni Andogo Nyar Kano. Mano yamo Andogo Nyar Kano en yamo mabende diere mokutho piliet kendo janam mor. Ung'e ni seche moko ber nitiere. En yamo makata kichiko gogo kata kichiko low to piny biro mamor nikech rech nitiere, rech makore. En yamo man kod ber ahinya. Basto yamo ni Tarai Andogo Nyar Kano ni ka intiere dhowedhe mopogore kaka Imbo iluonge kanyo ni Nyanyamonye. Mano yamo iluongo ni Nyanyamonye. Baso ka intiere Sori Karungu kocha iluongo ni Nyandhewa iwinja. To ka intiere e gwenge machalo kaka Nyakach koni tiluongo ni Nyaogenya iwinjo. Nyogenya iluongo ni Nyogenya. Mano yamo. Basto e gwenge moko machalo kaka Sango kocha iluongo ni Nyalam. Mano kuro wang'e tir kabisa. Bas magi yembe manitiere. Wantiere to yamo mar Tarai ni en owuok yo wang' chieng'. Lakini mano ok mone loko kopo ni koth moro nitiere to nyalo mana loko. Wantiere kod yamo machielo miluongo ni Kus. Kus en yamo mabende wuok e dier nam. Yo Uganda, yo Tanzania, onyalo wuok Uganda kama endi kodhi nyaka yo Tanzania. En yamo mawuok yo podho chieng'. En yamo mawuok yo podho chieng'. To en yamo mabende chendo ahinya e nam seche moko. Seche ma saa 4 okinyi kama 5-6 to nyalo ywaka ma seche moko dhi nyaka saa 10 odhiambo mo dhi nyaka kata gimoro saa 9 kendo makogwen kocha saa 9 otieno. Mano yamo ma iluongo ni Kus. E gwenge mag Imbo kata dhowath ma Imbo inyalo luonge ni Nyasubula. Mano yamo. Basto onyalo dhi adhiya kamano kochomo kind Tanzania kod Uganda tiluongo ni Nyadier Nam. Basto koidho kwa gimodok yo Imbo kocha tiluongo ni yo TZ kocha tiluongo ni Nyargendia. Mano yamo Unyaboro. Mano komo mondo miwinji. Basto yo Sori kocha tiluongo ni Orimbe. Mano koro yamo maywago koth e gwenge mag Ohanya, Imbo, Usenge iluongo ni Nyar Migingo. Mano yamo.
Yamo machielo iluongo ni genya. Genya ni simply from the word nyaugenya. Mano yamo machielo. En yamo maywa godhiambo gimoro kar sa 10 kama ikele to loko. Isiwinjo ga ni yamo loko. Basto gwenge mag Sango, ka in Sango Nyakach kocha iluongo ni Jos Nyakisumo. Mano nyinge yamo. Basto gwenge mag Imbo iluongo ni genya Nyalego. Basto gwenge mag Suri iluongo ni genya Nyagwase. Chandruok moko jabedo godo matin ni seche ma yamo ni nitiere mar genya ni to apaka madongo dongo duwo wi pi. Basto ka intiere nam to othoro loko yie. Kendo ko oyudo jakwang ma steady to nyalo go yie piny, onyalo negi kata mane dier nam. Basto ogolo pige ma oloko pi bedo marateng nikech en apaka madongo madhuolo nyaka chuodho mantiere gi piny kacha. Yamo machielo iluongo ni ombalo nyargot. Mano yamo Ombalo nyargot. En yamo ma kutho seche moko godhiambo ahinya. Samoro onyalo kutho ko gwen ochicho kichiew tiyudo ko onjaw wi pi ng'ich. Oyudo ko ywak mos kanyo ochicho mano yamo. Basto oywak mamuol ahinya godhiambo ka piny lil. Nam ng'ich kendo omiyo rech ok kwa e yo makare. Mano yamo. Totinda achaka dog arom gi yembe mopogore maseche moko ka jonam odhi nam ka janam mariek ong'e ni ka yamo makama oywak mano onge gimo chandre dhi omenam ong'e ni nam rach onge gimore nam to yamo makama koywak kata odich manade onyisa ni weya mos adhi e nam nikech ber ni e nam ong'e ni rech odhi mako mano seche moko ka pi liet manger be koro nitiere kamano to tinda mago yembe mang'e ni e anono jonam ema winjogi Imbo miluongo ni Nyalego. Okay. Jonam ema koro winjo. Jonam winjo. Agota Kenya Kach. Oh, Jalson do. Anti ba. Medi katigol mwago jonam. Kiwacho kare. Nitie yamo mbelu ngona njienga. Anjienga. Njienga ni yamo makubwa ko nyakawa kocha. So piny tuo kendo kata ng'ata gino mogo kendo dhoge otuo. Takatara manoko dhoge otuo. Oyawre. An Lucy. An ang'e go gaso. Ing'eyo gaso. Iye kana. Yes. Nyakisumo. Togi kuo. Mano togi kuo. Akawuoro janam adhako. Machiegni. Antie. Awinjo kilero tie yembe go tete to kus kendo go samjo. Oh, kuso. Oh. Kus gombalo. Okay. Sawa. Abiro lero ni. Bala fe. Kus do gawacho nyakombalo. Kuwinjo. Hello. Kao. Arari nyakora ukachiwa dona nyama zare stage joma doita. Nam lile makawuono go. Mama gi jonam. Ina no ka kiwinjo fado wacho yembe go. Wan ka gi wuod ng'amo kukuwo onga wuod kas gonga ka. Miwa go. Owacho ni yembe go kaka gin ne kaka gin gutiro da migo be stage. Okay. Come on. Dala fe. Sisi ngakabonyo supermarket ima shopping. Yes, easy. Ma kabonyo Obange Beach. Awinjo kilero riembe gi Nyaka. Ikunje yambi Nyakano. Nitiere yamiluongo ni kus. To gi tarai. Nyakano mano koro luwore gi ni to en e dho wath mane. Mano ko mane. Inyalo dende. Sa mukudhe ma Nyakano kudhe. Luwore gi kuma entiere. Luwore gi dho wadhno. Gi kono. Yambi yura kula mondike mumacha. Yembe ng'eny. Nyaka yamb kalausi. Mano iluongo ni yambe nyakoi koyudi e dier nam. Koro lam mwandu gi ne jogi. Okay. Baba
Hey.